Nyakoromo gigi kanyo wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay kama nyasi mar dhialo odiochieng' rito ler e kinde mag ria mano menstrual hygiene day dhi nyime skund primar ma Kotieno e kar chung' od bura ma Kasipul. En odiochieng' ma ing'eyo kata irange okenge mowinjore bed ni keto maneno ne nyithindo manyiri obedo makare kinde ma gin e ria kod kedo gi wich kuot kata midhiero moko ma inyalo romogo e kinde mag ria. Nyasi no telie gi jatend migao mochung' ne kit chwech mar oganda e kaunti ma Homa Bay kendo yuore gi jokanyo mamoko masiro sekta mar thieth e kaunti no. Wadhi achiel kachiel kama ripota marwa Ali Abich nitiere mar mondo miyo mathoth kaka weche chalo. Ali Abich, misawa, kinyalo winjowa inyalo mana lero to gie sani en nyasi machalo nadie, bende nyithindo manyiri ochopo kanyo to gin kit tiegruok kata kit puonj ma kamage ma bende ichiwo e nyasi no. Erokamano kenda wabiro achiel kachiel kowuok e skund primar ma Kotieno mantiere kar chud bura ma Kasipul kaendi kama iyango odiochieng' mar keto ler kinde mag ria kendo mana kaka wacho endo kaunti ma Homa Bay kaendi osebedo kod midhiero mopogore ahinya to mag gamo iemo e kind nyithindo ma musanya kuom mano kuom wach mar gamo iemo e kind nyithindo matindo manyiri ma osebedo ka medore mokalo luora mar kaunti ma Homa Bay kaendi kendo achiel kuom gigo eko ma samoro keto nyithindo manyiri obadho en koso taulo mag ria ma ginyalo tiyogo e kinde ma gin e ria kendo osemiyo nyithindo manyiri ahinya to mago eko mawuok e familia ma yutogi ni piny donjo obadho moko mag joma chuo manyalo ketho ngimagi kendo rocho kata chenro mag sombgi kaluwore ni mier kata ute mag yaye ok nyalo yudo teko mar nyiewo negi taulo mag ria e dwe ka dwe. Odiochieng' ma kawuono bende en puonj michiwo ne nyithindo manyiri mar ng'iyo kaka ginyalo ritore e kinde ma gin e ria kaachiel kod puonj e wi kaka onego bed ni gitiyo kod taulo mag ria maneno ni gibedo kod nyadhi kata sunga kinde ma gidhi nyime kod somo kata gin e ria ma ok gibedo kod wich kuot kata akwede moro amora ma ginyalo bedogo e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag somo e skunde mopogore Homa Bay kaendi. En nyasi moyuore kod sirikand kaunti Homa Bay kaachiel kod migepe mopogore ma bende osebedo ka siro sekta mar thieth kod sekta kod ng'iyo weche ma otenore kod ngima mag nyithindo matindo manyiri e alwora mar Homa Bay kaendi. Okenda en mor mara mar bedo kod twak kod jatend migao mochung' ne kit chwech mar oganda sirikand kaunti ma Homa Bay kaendi ma bende wendo modhial e kinde nyasi kaendi. Waziri odiochieng' ma kawuono engo odiochieng' mar keto ng'iyo kaka inyalo ket ler e kinde mag ria. Homa Bay kaunti ka wang'eni osebedo kod midhiero mathoth ahinya e wach mar gamo iemo e kind nyithindo matindo manyiri. Odiochieng' ma kawuono gin ang'o gide mukete maino maru maneno nyithindo manyiri obedo makare kinde ma gin e ria ka gidhi nyime kod chenro mag somo ma ok nyal rocho chenro mag sombgi kod bende konyo e tieko obadho moko ma samoro ginyalo neno e kinde mag koso taulo mag ria sama gidhi nyime kod chenro mag somo. Erokamano. Homa Bay County en achiel kuom counties moriwore gi county mangima mondo wa celebrate odiochieng' mar 10 ma wa celebrate godo ma nyithindo manyiri gi mine te celebrate okang' mag bedo e ria. Kendo wamor mondo wajoy nikech mae thuolo ma joma mine gi nyiri nyisore ayanga ni chwech omiyo gi right mar menstruating kata mar bedo e ria. Kendo kaka Homa Bay County wakaw maendi kaka migao ma wakedo mondo ji te o accept mine matindo gi nyithindo manyiri e seche e thuolo ma gintiere ria nikech ma en gima chweche ma ochiwo omiyo ng'ato ok owinjo bed ni luor kata ng'ato ok owinjo bed ni wiye kuot nikech entiere okang' ma kamano. Koro kaka Homa Bay County wasebedo gi pek e weche mag EMOU gi weche mag HIV AIDS mabiro manyien. To kata kamano watiyo gi partners wa mang'eny mondo wa make sure ni nyithindwa manyiri obedo e school. Achiel gima miyo nyithindwa dhi oko mar school kata gibedo gi kend moiu en ni ok ginyal bedo e school for long. Achiel kuom gima miyo gibedo maonge school en ni gikoso gigo ma giritore godo seche ma gin e ria kaka waluongo gi dhok machielo ni menstrual products. So watiyo gi partners wa mondo wa make sure ni nyithindwa manyiri manie school oyudo products gi mamiyo thuolo ma gintiere ria ginyalo bedo comfortable kendo ginyalo dhi mbele gi school margi. E thuolo ma wigi kuot ka gin e ria giwuok e school. Kendo ka giwuok e school moko kuomgi nikech poverty kata nikech dhier kata chan giwuok oko kendo gibedo luwad gi nyithindo machuo gidhi giyudo gimiluongo ni kend ma oyiw. Moko kuom magi timo kata ka ok gitimo nonro mar remo margi omiyo nyithindwa mang'eny gamo kute mag ayaki. Koro mae to e gimomiyo triple threat kaka waluongo Homa Bay osebedo ka ni malo e Homa Bay County. Kata kamano sirikal ma Homa Bay temo mondo o make steps mondo nyithindwa obed e school
ka wa provide sanitary packs, kendo watimo mentoring camps, kendo wa provide facilities kaka mag pi mondo pi obed machiegni gi nyithindo e schools kata mana kuonde magidakie mondo seche ma gintiere ria to giyudo kaka ginyaritore maler. Kendo e schools bende wapuonjo jopuonjwa mondo giketenwa kuonde mopogore ma nyithindo manyiri nyalo dhi loko e gigegi mag ria kata ma oselil mondo gibed comfortable kono endo. Koro chope be wang'iyo kaka sirikal ma Homa Bay mag nyithindo manyiri mondo ka gisetiyo gi products mag menstruation to gidhi giyudo kama safe ma ginyalo lokogie. Kopogore gi mano, watiyo gi women groups mondo opuonji nyithindwa manyiri mondo ging'e ni okang' mar bedo e ria en gima ng'ama miyo moro amora gombo mondo bedie. To kata kopogore gi challenges mwayudo kaka ich maremo, wich bar kata onding' maremo e thuolo ma ng'ato nitiere ria, ma en gima chweche ma ochiwo nyithindwa winjo bed ni ong'eyo, to joma chuo bende owinjo bed ni ng'eyo ni nyithindwa manyiri ka gin e okang' ni ok gituo lakini gidwaro special care. Nikech ok en gima joma chuo experience, nyiri kende ema ong'eyo pek ma obiro godo. Wasira ni kodi penjo achiel kapok awe. Wang'e ni Homa Bay County kandi nitiere okenge moko minogo beni keto mana ne nyithindo moko mawuok e famili ma ok nyal yudo staulo mag ria gi dwe ka dwe, bed kaka nyalo yudo gi mondo mi kik som giro chimna kaka wachono. Ang'o ma migawo mari komakore kod miye mamoko timo ne nyithindo mawuok e famili ma jonyuol gi ok nyal nyiewo negi taulo mag ria gi dwe ka dwe, oyudo gi ma ok donjo badho moko manyalo rocho ngimagi ma koro miyo wach ga moyie medore kaunti ma Homa Bay kandi. Erokamano, Ministry mar Education oketo migawo mar neno ni nyithindo oyudo taulo mag ria e thuolo ma gintiere school. To county government mar Homa Bay bende nitiere gi migawo through the Department of Health kata ma gender ma gineno godo ni nyithindwa ma ok nyal, ma e mier ma ok nyal, wanyalo reach out to them through our development partners, nikech gin gi thuolo mang'eny ma gidhi godo e gwenge kendo gikawo statistics mag nyithindo ma ok nyal. Gin giwegi gintiere gi capacity margi mar miyo konyowa gi taulo mag ria. Kaachiel gi partners magwa ma be wa value ahinya, watimo maendi mondo wa make sure ni nyithindo ma ok nyal, jonyuol gi ok nyal miyogi, wanyalo miyogi at least 3 packets. Erokamano ahinya Waziri. In achiel kuom jopuonje wane skunde kaendi, nyiswa chandruoge ma nyithindo manyiri kale seche ma gin e ria, ma samoro ino ka nyathi obiro skul to oonge kod gigo monyalo tiyogo e kinde ma gin e ria. Kaka achiel kuom jopuonj man Homa Bay kaendi, gin okenge mage monego bed ni sirikal kaachiel kod migepe mamoko goyo mar neno ni nyithindo oyudo arita makare ma ok gibedo kod wich kuot ka gin e ria to gidhi nyime kod chenro mag somo. Erokamano ne odiochieng' ma kawuono. Erokamano an head teacher ma Kotieno Comprehensive School. Adon wacho ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma nyangafu, odiochieng' maber kokel program ma kama obire skul ka, nekech skul ka antiere gi nyiri mang'eny malo kata jowuoyi. The girl population in this school outnumbers the boys, and together gi partners jogo mosebedo ka konyo nyithinde skul ka, wasebedo kwa partner gi SEP osetiyo tich maber, gisebedo ka miyo nyigwa sanitary pads. Sirikal osebedo ka kelo ne nyiri pads e skul ka, kendo skul ka wantiere gi pi ma partners magwa no kelonwa, ma nyithindwa nitiere gi kama ginyalo kata loke pads gi kasa magin e ria. Omiyo en odiochieng' ma nyangafu, en odiochieng' maber nikech okele skul ka, nikech nyithindo manyiri ng'eny e skul ka kabisa, kendo gikonyore kendo gidhi yudo yo ma ginyalo ng'eyogo kaka ginyalo ritore gi seche ma gin e ria. Omiyo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maber ne Kotieno as a whole, nyaka community te. Jonyuol nitiere ka, partners nitiere ka, Ministry of Health nitiere ka, our CEC wamor kode kabisa, nikech CEC marwa en ng'ama miyo ong'eyo weche mag ria. Omiyo kaka wuono en mobiro kaka wendo modhial, wang'eyo ni community te nyaka Homa Bay County te bibedo gi ng'eyo kata gi lony e weche mag ria e yo makare. Erokamano. Okinda kapok aduoke e studio, awinje achiel kuom jokanyo ma bende osebedo ka sero chenro mar neno ni nyithindo manyiri obedo e skul sama gidhi nyime kod chenro mag somo, kaka migawo mar SEP osebedo kutudore kod migepe mamoko ma neno ni nyithindo manyiri obedo kod taulo mag ria, to mag weko ma inyalo luwo kila kitigo kendo. Odiochieng' ma kawuono ingo keto ler e kinde mag ria. Ang'o minyalo wacho kaluwore kod chenro madhi nyime kawuono? Mokwongo erokamano ahinya Mr. Ali.
ne thuolo ma kawuono kendo ne partners waka thuolo mondo kawuono the school Kotino Primary CC Gender ne chenro ma kawuono. Aya wacho ni kawuono ne wabiro gi chenro makende ma group mar SEP noloso gige mag reusable sanitary pads minya tigo machak luoke mamo matigo kendo. Gimi paro ma en ne ng'iewo sanitary pads me wito pile ka pile samoro tamo nyithindo mathindo nikech pesa onge, ji mang'eny manyo pesa, economy is not very good. So mitiyogo ni nwaparo ne ber nikech inyalo kawo 1.5 years to 2 years kitiyo kode. Koro ji mang'eny kong'iewe nyalo tiyo kode thuolo mathoth. Nyiri mathindo mok nyalo yudo gini dwe ka dwe kok miya achiel kata ariyo nyalo dhiro gi mathoth. Mar ariyo gini materials mitiyogo konyo weche mag environment, gin biodegradable environment. So ng'iso ni kwa miyo nyithindo gi gini environment alwora bende warito. So miyo ji mang'eny nyalo yudo mayot kendo ber ni gini walose Homa Bay County ka. Koro ok manyi mabor no oko, ok time nang'o, ji mang'eny kanyo yudo mayot. Koro SEP oriwore gi USA WKSP, Ministry of Health, Public Health in Homa Bay County, gi partners moko mana nika mondo los gini obed kaka en kawuono ni. Wan gi partners pogore, wan gi Breakthrough Action, wan gi Mild May, wan gi Liverpool VCT, wan gi MOH Sub-County, one gi Fawe. There's so many young people here. Come on. Erokamano inya okinda mana achiel ka chiel ne wale mbaka kod jogo masani kolo loso nyasi mwadhi nyime kaendi kendo pod wabro go touch kan mwang'in to ginote magi maburo wuok ka ingo odiochieng' mar keto ler kinde ma nyithindo manyiri nitie ria ma bende osemiyo nyithindo moko donjo e badho moko ka ok ginyalo yudo taulo mag ria ma gitiyo godo e seche mowinjore. Kaka kamano to biro duoke studio mondo dhi nyime kod weche manyien ka wato pod wago touch Kotino Primary School kaendi maluwo nyasi ma kawuono dhi kaendi okinda. Erokamano ahinya Abich, kendo aparo ni kapok idhi penjo maduong' ma inyalo penjo na kanyo ma wang' ni inyalo keto report bang'e en kaluwore koda daro kata keto omenda mag taulo mag ria mag sirikal e aguch omenda mar ngaf mano apisi mar Women Rep. Ka bende koro ywaruok moro nowuok matin kane jomoko ne dwani mondo mi oket omenda no e migawo mar somo, kiwacho ni samoro jood bura mag counties kata Women Rep ok osebedo ka chiwo kata ka pogo taulo mag ria go e yo makare. Nyalo mana penjo jokanyo ni to bende gimor kod omenda no mano milion maromo 428 mag chiwo taulo mag ria e skunde. Bende gimor kaka agulu mar ngaf kata Women Rep pogo omenda makamano. Ka kamano waduoko erokamano.